Kamano Ramogi TV kani jatend duond bura mar ODM kendo seneta ma Siaya Oburu Oginga ngimane ni kare. Magi gin kaluwore kod weche mag familia mare ka bende gikwedo weche mawachore ni Oburu ni kod midekre. Wuod Oburu, jaoko Oburu, owacho ni seneta ma Siaya nokawo mana kinde matin kodhi Dubai kaluwore kod weche mathoth moseneno bang' tho mar Prime Minister machon Raila Odinga. Bende gimedo ni Oburu pok oyudo thuolo mar yweyo bang' tho mar Raila Odinga kaluwore kod dich matudore kod duond bura mar ODM mano moriwo nyaka nyasi mar ODM at 20. Gini ne wach moa kata kuom party leader wa ma en jaduong' Dr. Oburu Odinga, youth leader. Ogine en Dubai. Nyaka idhi ywe matin. Onge ng'ama nyalo bet ni koro wito wadu ma bende udongo go ka rude in gite to pok idhi kata bi ibiro thuolo matin mar ywage gi yweyo bende koro emomiyo nodhi oko. Awuoduogo kiny ongima kabisa, ongima kasiling.